moko magiwacho nyalo bedo ni koro ne olal e yo ma ok ni kare. Kawadhi nyime ni Jokristo ma kanisa ma kopere mawuok kuonde mopogore opogore pinyka ochako wuoth mar tielo kochimo gwenge ma Namgongo e piny libamba ma Uganda. Wuoth ma kamano en mar dhialo kendo timo misa mar rapar ne jo kanisa kopere 22 mane onegi e bwo tend Kabaka Mwanga higa mar 1885. Kaluwore gi jatend jowuoth go mawuok Italia Justus Oyugi, wuoth mar yieno oriwo Jokristo mawuok kuonde mopogore e pinyka machalo kaka Kisii, Nyahururu, Kakamega, Kisumu, Kericho kod Nairobi ka gin gi hilo mar chopo e gwenge ma Namgongo riwore gi Jokristo ma piny Uganda e misa mogen ni biro timore tarik 3 dwe mabiro. Tunatarajia kukutana wote pamoja katika sehemu ambayo inaitwa Mabira Forest, ambapo pale tunakusanyika wote kumwombea ndugu wetu Kibe ambaye aliuawa mahali pale. Kwa hivyo ukifika pale Mabira utaona Kenya yote. Tumejiunga na wenzetu ili kwa usafiri katika safari hii ya imani, kuwahimiza watu wengi wapate kutambua Kristu kwa sababu ya imani hii, waweze kutambua wale mashahidi wa kule Uganda kwa ajili walitufia kwa imani yetu na kwa ajili ya msimamo wa Kristu ndiposa wakapata kuuawa. Na katika safari hii tunapotembea, changamoto barabarani, unapata wakati mwingine watu miguu zinavura, miguu zinatoboka, lakini hawakati tamaa. Rumbi mar lit gi kuyo kwa gweng' ma pap ndege kar chung'od bura ma Homa Bay